Jumachiel nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto tim lokruok e tend migepe moko. Jotend migepe manyocha oloki koro ochiwo apisegi ayanga ne jowetegi manyien e migepe goeko. Jatend migawo mar jotich e piny owacho Moses Kuria nochiwo ayanga apis mar migawo mar ohala ne jatend migawo manyien men Rebecca Miano modonje migawo no kowuok e migawo mar tudruok pinje Afrika ma Ugwe. Andrew Ndego nigi ler mar wachni. Bang' lokruok manyocha jatend piny William Ruto timo, jotend migepe ne odhi nyime gi chiwo apisi ayanga ne jogo ma omi lemo magi. The document that I want to hand over is E apis migawo mar weche limbe pachoka, jatelo manyien mar migawo mar limbe gi le bungu Alfred Mutua ochiwne apisi ayanga gi mane en jatend migawo no Penina Malonza. Malonza bende okawo apisi mar bedo jatend migawo marango weche Afrika ma Ugwe, migawo mayando telie gi Rebecca Miano ma okawo apisi mar migawo matayo ohala. So far we had quite a lot of achievements within that short period. PSCs will be taking you through the quite many infrastructure that we've been able to improve. But of key to note is the KICC that we've managed to actually rehabilitate after 50 years. And so I want to believe the portion that is remaining, our plan was actually to renovate the entire building, and therefore I want to believe that you'll be taken through the plan that we had. Jatend migawo Alfred Mutua olero ni oikore mar tayo apisi mare manyien yorno ma owinjore. I want to say that I'm very excited to be here. I'm quite happy. I told President William Ruto that this is one of the best things he's ever done for me, and I'm quite excited. And mbele iko sawa. Mutua wacho ni ochano bago rombe buora gi jolonye weche mag limbe gi lek mar kelo dongruok e migawo no kendo medo nyadhi mare. My aim is to engineer this ministry to be a very key employer in various sectors. And so we'll work together with everybody, thinking how do we create jobs everywhere in this country for young men and women. It's not just about tourists coming here. It's also about creating opportunities for young men and women. Komachielo, Moses Kuria oweyo apisi mar migawo mar ohala ma okaw gi Rebecca Miano. Rebecca Miano osebedo ka otelo ne migawo mar kanyakla Afrika ma Ugwe yor kojolo, migawo makoro sani omaki ayanga gi Penina Malonza. Andrew Ondego, Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag